Jodak ma Embu no bago ng'anyo mamuol mar sundo sirikal kod obila mondo mi howe thuolo rawera manyinge Billy Mwangi manyondhi kod joma pok oyangi. Kotene kod jaod bura ma Manyatta Gitonga Mukunji negi keto jatend obila ma Embu West kod penjo matek mondo mi onyisgi kama rawera no nitiere gi gima no setimo kaka obila mondo mi giduoke pacho kongima ma ok gimoro time. Cynthia Onyango negi ler. Ndicho mar oganda jo Kenya makinde ka kinde chalo ma ochopo ne jodak ma Embu e dandgi gino machalo mane ochunogi mondo gitim ng'anyo mamuol e chuny bomano ka gidwaro mondo rawera manyinge Billy Mwangi mondo we thuolo kod jogo mane ondhiye. Kuom thuolo mogwaro oheli manitiere e chuny bomani ne olor kendo moko kuomgi ochung' ka jodak ma mirima omako to ne omoko tael mar mtokni e chuny ndara kaka yorgi mar nyiso mirima magin go. Kanyakla ne gindemo nyaka e apis jatend obila ma Embu West mane giketo e orindi maliet mondo nyisgi kama wuodgi nitiere. Hatuna maneno mingi. Tunataka ripoti kamili ya mahali Billy Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na hako wapi. Kwa sababu sasa tumemaliza siku 5 kama hatujajua kwenye. Giliet mar oganda ka oluore, obila ne owacho ni ne giseyudo lipot mar lal mar Billy to kaluore kod chal mar lal mare. Negiweyo ne okwach kich mondo non dhicho mar rawera no. Sasa nikisema tuko na yeye hapa kwa sababu yenyewe ni watu wetu, hatungekuwa tunaweza kumweka hapa na wale watu wamemchukua hatuwajui. Gitonga Mukunji ne omiyo obila seche 24 mondo chiw rawera no kaonge kod hinyruok moro amora e dende. Kama anaitwa Billy Mwangi akiwa hai na hajaguzwa na mtu. Gitonga Mukunji bende okwayo jodak ma Embu mondo kik keth apaya kata mwandu mag johala e moro amora e kinde magitimo ng'anyo makamano ka oparonegi ni dwaro margi maduong' en yudo wuodgi kangima. Hakuna kuharibu barabara, hakuna kuharibu mali ya watu. Ndio. Tunataka kama ni maandamano ifanywe ya amani. Ile haki tunatafuta ni haki ya Billy Mwangi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.